Skund Hillside Endarasha mayudore Nyeri ma kawuono ma skund nyiri ma Utumishi pod kelo penjo modhuro ewi arita jopuonjre e skunde ma idakie kata boarding schools ma pacho kae. Wanono masiche ma kamago kanyakla kod chenro ma migawo mar somo noketo mar gayo masiche machalo koda mago. Jonyuol ma nigi nyithigi e skunde ma idake kata boarding schools pacho ka nigi chuny mago kibikibi kaluwore kod masiche mag mach ma kinde ka kinde e skunde ma pacho ka. Masira ma kawuono ma Utumishi Girls duokowa chien e masiche mamoko ma kit kod mano mosetimore e higni machien kochakore kod mano ma higa 2024 kama jopuonjre 21 nowito ngimagi e masich mach e kar nindo margi. E higa 1991 jopuonjre 19 ma St Kizito e kaunti ma Meru nowito ngimagi e masich mach e skul. Higni matin bang'e, mach nowang'o jopuonjre 26 e skund nyiri ma Bombolulu e kaunti ma Kwale. Jopuonjrego nonro noyango ni ne gimoko e kar nindo mane nigi dhogruok jopuonjre ka bende ne en mana gi dhoot achiel mane olorgi oko ka dirishni nodin gima ne odinonegi e kar nindono. Skundno nodogo lok nyinge nyaka Mazeras Memorial Girls. Masira mar mach machielo nonego jopuonjre 67 e skund yawuoyi ma Kianguli e kaunti ma Machakos. Kama nonro nodogo yango ni jopuonjre moko nomoko majno ka giywago wach medo school fees kod ketho duoko mar penj maduong' ma higa manotelo. Masiche mamoko ne gin kaka ma Asumbi Girls e higa 2012 kama jopuonjre 8 nowite ngimagi. E higa 2017, Moi Girls Nairobi, jopuonjre 10 nowito ngimagi kama jopuonjre achiel notwe higni 5 kuom moko majno. E masira ma higa 2024, jopuonjre 21 nowito ngimagi Hillside Endarasha Academy e kaunti ma Nyeri. Gin mana moko kuom masiche mag mach mosekwako skunde kanomiyo sirkal kokalo e migawo mar somo lando okenge ma skunde nyaka luw mar reso ngima jopuonjre e kinde masiche ma kamago. Mokwongo en neno ni kuonde nindo duto obedo gi dhoudi 2 tung' gi tung' mondiki maber kod machielo e diere. Duong' dhoudi obed fut 5 ka bende nyaka giyawre gi oko kendo sama jopuonjre nie iye kik lorgi gi oko. E kuonde nindogo, otende nyaka bed nafas e kindgi ma ok tin ne mita 1.5, ka nafas e korido nyaka bed ma ok tin ne mita 2. Dirishni bende kik bed gi rageng' moro amora, obed mayot yawo kendo yawre gi oko. Gige simo mach kod king'ora mar masira nyaka bedi matiyo kendo keti e dhoudi duto. Kamano bende nyaka keti dhoudi duto ranyisi manyiso dhoudi duto mag donjo kata wuok e sach masira. Kotenore gi mae, skunde nyaka tim temruok diriyo e tam mar ng'iyo nyalo margi mar kedo kendo gayo masiche mag mach. E masich mach motimore Utumishi Girls, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba wacho ni pok giyango gimokelo masirano, kowacho ni gidhi timo nonro nimar skunde duto nigi chike ma sirkal oseketo mondo giluw mar rito ngima jopuonjre. Penjo maduong' gi sani en ni ang'o mabiro tieko tho jopuonjre e skunde ma pacho ka? To bende ibiro kawo ondamo mar chik ne ng'ato ewi tho.